weche mag omenda. Iwacho ni kuom siling 30 no ema nomiyo kata jawar be nogur machiegni. Okay, erokamano Cleophas. Koro katieko, maybe kapok aloso wach audit no, ada na mention ane matin e wach finance bill. Kamano. Ang'e ni ji oselose sana, especially wach mar housing fund mok abi lose. But nitie gik moko mada wacho mabende nitiere e finance bill ni madwa ni ji ong'e. Kwa lose e wach finance bill, ok no ji ping, nopingo finance bill. No. But wawacho ni nitiere specific clauses ma o suggest ni obed oloki mondo obed maber. Kawacho mokwongo, one proposal nitiere mar gine ma KRA, issue mar KRA disputes. Issue ma iwacho ni idwa ni ichulo 20% deposit kapok iyalo case gi KRA. Ing'e ni mano en gimoro ma nyaka ji ng'i matek kabisa nikech on a daily basis, actually mano e tich mwatimo on a daily basis, eh? My work is an tax consultant. Koro on a daily basis wan gi cases gi KRA. Nikech iyudo ni samoro gi, omiyi assessment mok iyiego. Koro kok iyie kode to jogo propose nang'o ni chul mondi 20%. To 20% no yudo samoro in ionge kode. Nikech business kaka operate, business ok kan ga pesa reserve for tax. In kisechulo kiseng'ado pesi cha, ichulo tax ming'e is due based on your interpretation. Nikech ing'e kaka tax laws oket, en self administered. In interpret tax no tichulo pesa ming'e ni onego bed ni ichulo. Koro seche ma KRA biro ka timo assessment. To assessment ong'e gitimo ga higni mang'eny, ok bi timo higa achiel, gibiro timo kata higni 5. Koro ka gitimo assessment mar higni 5, pesa ma ginyalo raise as additional assessment pesa mang'eny. Koro konyisi ni iket 20% mare ne kiyal kodgi case no. Ok ni kamano koro dhi bedo shida. Mano to me is a very very big issue. Mondo wa specify. Second issue en mar nitiere gine mar e-TIMS, ETR ni. E-TIMS, nitie suggestion ni ma is a good idea. Actually wa support eh. Wa support implementation mare mondo okel ji obed compliant. But chiel ma gitemo introduce, temo wacho ni give allow only receipt mobedo processed through e-TIMS for purposes of claiming income tax. Mano shida moko pod onego bedi. Aya moro kendo magiketo turnover tax, gimede matin. Aeto kod payment mar withholding tax. Giwacho ni ochul within 24 hours. Surely 24 hours ka, mano bedo very very strict, very very nini hard companies. Giweyo kaka ne en gacha 20th day. Omi Ndalo moko. Ndalo 20 ati ichule. Mogik, koro anyalo loso wach audit mag county. Kamano. E county level, of course, auditing process or oversight itime nitiere assembly time, aeto nitiere the office of the auditor general timo the annual audits. Aya, alafu nitiere kendo office, controller of budgets bende control in a way they also oversight nikech pesa gi follow up ni pesa ma gichiwo chon bende itimo itiyo kodgi as per the budget ma giketo. Aeto mogik, wan gi structure ma waluongo ni internal audit departments onego bed strengthened in the counties and especially kod internal audit committees Kamano. Mondo o support internal audit function.